Omulo Azimio wacho ni ogiyango sirikandi. Sirikal matiyo sani, government of Kenya, government of the day. Ogiyango sirikandi. Ma ketuka machalo nade. Bende wachi chandu. Ingeni ng'ato hata nigi right mar wuoyo. Katibo yiene ng'ato iluongo ni right of expression. Freedom of expression. Koro ng'ato hata nyalo wuoyo ni ok otambua sirikal kaka giwacho no. To gima nyalo nyisi VOJ ni yiero ncho serumo. Ka yiero ncho setim kendo ncho tim e polling station ma form 34A cha olande kech yiero ni loyo e polling station kacha. To kancho selande ni gin gi thuolo mar dhi e court. Mamano sheria moyie. Magi dhi e Supreme Court ma is the highest court in the land. Magi tieko. Koro sama moshimo okango wacho ni gin gi whistleblower. Wan ng'eno gima chando wadwa sepeje whistleblower ni. Apart from gik moko ma Jeremiah Kioni ncha somo e karatas. Jeremiah Kioni osomo ni wan cha oyombo gi kura mara kama Mount Kenya ncho miyowa 2.6 million ogina kama. Koro apart from paper mane Kioni somo cha. Onge whistleblower maginyiso ni mae whistleblower iluonge no Nyango kata Otieno kata Wamboi kata Njoroge. Ingeni kata manandalo mani WikiLeaks no wuok. Won WikiLeaks ni luongo ni jo Assange. Nong'e. Ingeni nyaka ing'e credibility mar whistleblower. Makata ng'at mene wacho ni en whistleblower cha no se chikore oko wacho ni gigo fake. Koro ing'eyo wacho cha ni watimo siasa. Tingeni siasa mar okango gini en ngeni iwacho ni pi maliet ok wang' ot. Ingeni nyalo chwako pi. Ti ole ot ni ot dhi wang'. Koro ing'eyo wacho ni gigo siasa nikech sani gima timore ni nyaka gi revive themselves. Ingeni sani kaka siasa gichake ni gichako ngech ng'iyo ni ng'ama William Ruto ken tugo 2027 tana se nyiso kango several times kuon a platform opogore ni nyaka sani koro gi change pattern. Nyaka gi change pattern, nyaka gi change kaka tactics kaka gitiyo. Ngene tactics mochakore 1997, tactic mano chakore chon. Ena tactics ni wan gi IBC, machana wan gi ACK, wagolo ECK, wagolo ECK oko wadiro oko. Wabiro gi Isaac Hassan. Wacho ni Isaac Hassan commission mare ma IBC ni rach, wadire oko. ECK do ngapa ni katibe mano gole oko. No se gole oko to ngene gin manigelo reforms go. Ko bire IBC gigweyo Isaac Hassan. Kano wadi election, reforms go kuom ler ne japiny no kel kod gimilongo ne agenda 4 items mag joma nokonyo Kenya ndalo cha. Achiel kuom gine en institutional reforms. Yes. Mane ng'iyo weche mag electoral reforms bende ye kanyo mano kelo no katiba manyien kanyakla kod duol ma bende no weche mag yiero. Yes. Tingeni reforms man to yi. Jakom temo kelo reforms maber. Kendo mano wamiye credit. Kenya kemiye credit kama ntie. Lakini reforms go konye. Nikech ka ogolo Isaac Hassan wadiro oko. Wabiro ya IBC kar Chebukati ka. Marago wacho ni election okotimore maber. Odiro oko wacho ni ji odoge election. Jakom otamore dok election. Wacho ni okodhi election gi Chebukati. Gibiro gimosore gi Uhuru Kenyatta. Harambee House. Wiyo wil gi Chebukati. Wadonje BBI. Chebukati sani ko wadogo paro ni Chebukati ntie. Kane election otimore wawe Chebukati. Sani amendment ni e parliament mara IBC. Wabunge no ling giwacho ni gin gi support kar mondo gikel wach mar IPBG kata weche mogo wacho ni kik change kaka panel dibedo ni ruta madhiero IBC gin ncha giling opio andai gin ncho ling sani kane Ruto keto koke amendment mar IBC idhi yier panel mar ji abiro cha makoro dhi yiero IBC sani wigi owil ji ni rally ni wan chokwalwa kura kadhi ket jo IBC dimbele kuchicho ji chako ywa kendo ngene wawe tugo gi jopiny ama wachino wachenjuru tactics giwacho okango gino wacho ni ya ni ma handshake nikech handshake ngene onge ngama bro wacho ni ya ni wan odwaro handshake handshake biro gani nikech jo matiyo gi Jakom marach ma gin gidwaro tich Jakom no watimo election election no rumo okoro Jakom manwa tich ero kamano koro